E nyarwara. Nokendo chi ng'ato. Chi ng'ato. Koro mopondo. Opondo go kuno. Yeah. Koro kosebedo kuno to uto ndalono mano to pok nonyuolu ma to Pok higni nonyuol, machon. Koro kosebedo kuno to kachopo higa mar 52 kama koro odhi ong'e Odhi ong'e weche kinanda. Odhi ong'e kinanda ni. Ehe. Yeah. Koro koseng'e kinanda 52 to chako goye gi piny Tanzania kocha. Piny Tanzania. Ehe. Koro duogo go ka. Ma koro ochako mede minwa machielo. Nyaka Rachuonyo. Nyaka Rachuonyo. Iluonge ni ng'a? Iluongo ni Elseba Dede. Elseba Dede. Nyaka Rachuonyo. Nyaka Rachuonyo. Ehe. Yeah. Ehe. Koro odhi gi koro kothume ni to en e dalane. En e dalane. Ehe. Ochako okawo miyo matin. Iluongo ni Rojina. Rojina Kalando. Kalando. Koro okawo. Koro ochako obedo gi chi owadgi. Iluongo ni Oguma, macha nobedo go chi owadgi to dar obiro bedo go e dalane. Obiro dar obiro bedo go dalane. Koro monde maneno, to aneno mon adek. Ineno mon adek. Minwa, Elseba no, gi Rojina. O minu nyuolo go nyithindo adi? Nonyuolo go nyithindo 12. Dak achiel. Nyithindo 12. Isipokuwa ni ne gidok. O ne gidok, Nyasaye ne kawo gi gidok. Adi ma koro ngima sani? Adi ma ngima to en an mawuoyo kodi. Kende? Kende. 11 nodok te? 11 odok. Basi iwinjo ni Oguta Liebobo chiege mokwongo nonyuolo go nyithindo 12, to nyithindo 12 gi endi, 11 notho te, to nodong' achiel. Mano odong' no endo, ema wan godo kaendi ma jakendana ni. Waduogo wadhi nyime gi sigana no endo. We wayude mana thuolo mana mar modho pi kende, kata waduogo mondo wadhi nyime gi sigana ni endo. Bochunowa ni mondo wadhi. To ka gima rach otimre, wan waboloso. Kik idew. Ang'o momiyo koro in gi kibaji mang'eny? In kik item ni wuondori ka in iywak, iwinjo? Miau. Ang'o momiyo koro iluor? Donge an aparo ni in sibuor madhako? Ka dani okwayi ng'uono sani, to bende in ibiro ng'uono ne adier? Rosemary Ogonya, gima dwenda ni kaka sikiza kodni di star 812 star 784 hash. To parie niya, Ramogi TV en od jower duto te. Waduogo nyakoro Mojong, mana kaka nasenyisi ni wadhi mana modho pi waduogo aduoga chande, waseduogo kendo mar mondo wadhi nyime gi sigana ni endi. Kaduogo mana kacha chande, o iwacho ni Oguta nonyuolo nyithindo 12. Minwa kende. Minwa ni minu kende. Kaeto 11 notho to idong' kendi. E ot mar ariyo nonyuolo nyithindo adi? 7. Nyithindo 7. Gin be gidok te to giwe kuondegi. Gidok te to giwe kuondegi. Be gin nyiri koso chwo? Nyako ma wang'o neno to ne en nyaka achiel. Nyaka achiel. Nyaka achiel. Koro modong' gin e chwo. Gin chwo. Sana sana chwo maneno, to ariyo mowe mieregi. Kata achiel dalane malo ka, achiel dalane cha. To gi to giwe kuondegi. Koro Regina ni to ne ok onyuolo nyathi moro. Regina dhako mar adek. Mar adek. Regina Kalando. En ema iwere ni mosna Regina Kalando. An lit ahinya. Ne lit ahinya. En ne nyako maber ma pok one nyaka ne. We cha dhi tho gi ber. Mbanya ne kineno tiwuo manoloso kende mok Nyasaye mochwe. Ne ber gi ber ma pok one. Ber adier. Nikech wach Regina wawinjo nyaka thurwa karachuonyo. Ni Regina ne ber malich mokalo. Lich ahinya. Koro kwabiro ka wabiro biro e sigana ni endi. Nikech Oguta nowacho ni ne lembe owuowo debe nopamo Oguta. O kanyo bo wabiro bire. Koro we wadhi nyime Regina Kalando to ero nogiyudo godo nyathi. Mar ang'wen ema ne chi Atera be ok onyuolgo. Ok onyuolgo. Notero chi owadgi. Koro ok onyuolgo. Ok onyuolgo. Koro nyithi Oguta maneno. Yani mawinjo abiro mede 12 cha. Koro kira 19. 19. To maneno ka koro ang'ang'ongo to wanenore nyithindo 7 joma dongo. Koro mano nyisa notho to ok aneno. Oguta Liebo be winjo nonyuolo nyithindo 19 nikech jaode maduong' ne onyuolo go nyithindo 12. Kuom nyithindo 12 gendi 11 notho to nodong' achiel ema wan godo kaendi niendi. Kato chiege mar ariyo kata maluwo bang' mano winjo ne ginyuolo godo nyithindo 7. Koro nyithindo 7 gendi bende ne Nyasaye okawo. Keregi to nitie. Keregi nitie. Kato dhako mar adek Regina Kalando mane iwinjo ni jaber malich chande ne ok giyudo godo nyathi kata achiel. Regina pod ngima nyaka sama inya wuoyo kodi nyakwar Ramogi Ajwang' kata sama inya wuoyo kodi niendi aa ka Regina Kalando sani nadhi mondo wagoye kode mbaka matin to en mani ayudo ka dende nigi ng'ikruok matin koro ok wanyago kode mbaka dende ne lit matin ok wanyago kode mbaka to koro Regina ginyuolo go nyathi kato mar ang'wen bo ginyuolo godo nyathi nikech wacho ni mano ne chi owadgi mane otero mano Oguta Liebo bo notero koro ne wiyo giyudo godo nyathi. Bas kwa usewuok e wach nyithi jok Oguta. Oguta koro biro mana kadhi nyime ka go thum. Koro kane ochopo Kenya ka gi go thum, jomage mane orwako e band mare? To band nene to niluongo nang'o? Nikech band be nyaka wawinje ni band ne nyinge mane. Band ne iluongo mana ni Oguta Liebobo. Iluongo mana Oguta Liebobo kamano. To joma notego i band ne wuon japuonj wuon osiepna ma japuonj mane en go. Koro ne en kodgi jotugo gi mang'eny to ma mane tekre mar budho wuon gi. Wuon gi. Koro to nong'eny kodgi ka gi kacha. E kinde machon gi kata ka ipimo gi sani, Oguta ne mondo mi nolos band kamaendi ne gibedo ji adi? Nikech sani endi kwang'iyo jothumbe ma jo-Kongo ka. Jothumbe ma jo-Kongo e higni machon mar ndalo Franco gini, to ne wawinjo ni ginyalo bedo kata mana jothumbe 20 gi wiye kata 30 mobedo ma ji 6 magaga gita te, ji 6 mawer, to ji 6 mago saxophone. Iwinjo? Tiende ni mano ji 18 momako gini. Pok idonjo kuom jobul, pok idonjo kuom jang'o, jomago thum ng'eny marach. Koro thum ne kowuok to wuok gik mang'eny manie iye matindo tindo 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 mang'eny. Sani endi apan jo-Kongo koro ka go thum to gidok piny, ok giket ji mang'eny ahinya kamano. Apan kata giketo to gibed kata ji 10 kende mago thum, kata 8 kende kama mago thum, awuonda kamano. Band mar Oguta Liebobo ne nigi ji adi kikwan 1 2 3 ne gin ji adi? Ka wang' oneno, aneno gi ji 3. Ji 3. Kaka pod adhi kode ni. Kaka pod in kode ni. Ne en mana ja sanduku. To gi ja kengeng' mar lwedo. Ma ja kengeng' mar lwedo, to gi en, mano ji 3. In bende, mana ji 3. Be nitiere joma go othum ila maru ni endi, man gi ji kata 5? Kinanda. Pok aneno. E gin mana ji 3. 3. Aya, Oguta koro go kinanda, mokelo wuon e nyieni ma gidhi gi nyime gi go kinanda. Oguta ogo kinanda nyaka higa mane? 88. 88. Be notho athoya ka en e stage. Oguta otho ka ne nok otuo? Ne ok otuo. Otho ka ogo thum. Otho ka ogo thum. Mano thum notere go kanyo? Ne wuodwa nochola ma Kanyingo okawo loch. Koro bi ome chieng' Chologai, Chologai. Tok dala ka. Koro koome ema odhi othoe, ne gin gi wuon jaduong'ni. Kure ma othoe. 88 dwe mar adek. Tuo biro ne abira apoya to. Apoya. To lal mana kode kamano. Koro mano higa mar 1988. Gaboro. 88. Aya, kwatieko kuom Oguta. Ero Nyasaye oket chunye kama okwe. Wadonjo iri. Koro in ikawo thum higa mane? An. Koro ma koro ichako idonjo e thum. Koro okuonu to koro Nyasaye osekawo higa mar 1988. Koro odonjo iri. Koro sigandi, in iwuon iluongi ni ng'a, to isomo kanye, to ichako thum higa mane, to ikendo higa mane, to in gi nyithindo adi, thum isego kuom ndalo maromo nade, to thum osekonyi gang'o? Ok mano be asekwalo ni penj, ang'isi nikech gik madwa penjo. Thum kawuono otho 88. To ne nitie omera maluwo bang'e. Ogoye koa 88 no nyaka 90. Nyaka 98. Koro ogoye gimoro ero higni 12. Kae an adhi akawe 89. No, 99. 99. Gochiko. Ema koro akawe. Nyaka koro sama owuoyeni. Koro somo mara nachako go Kota Primary School. Temo kanyo matin maber, watimo CP mwaka mar 80. 80 nono. Kae ajiunga gi secondary school 81. 82. School man. Nadhi kamano Mititi Kodera. Mititi Kodera. Koro kae ma adhi ang'ikora matin. Kako jaduong' be yuto ne nodok chien. Koro wany nawe form 2. Form 2. Kamano koro abiro nyumbo. Higa ma abiro nyumbo 87. Nyumbo 87. Ma koro ikende. Koro mae first born. Jalo bang'e nyako. Kae last born ne Nyasaye okawo ka ja higa 10. Koro awach ni an gi nyithindo 3. Nyithindo 3. In itindo nyuol manade? Ng'ano po matin bech. Ing'e itindo nyuol kech wuonu ne nigi nyithindo 19. Diere cha ing'e ni kube mar omena ne siling 3. Mondo icham omena e odi ok yot. And otherwise obedo ga kamano. Kech wuonu aneno ka dhako achiel en gi nyithindo 12. 12 achiel gi 7. In itinde in ma nyithindo 3. Koro in gi wuoyi achiel ma en wuoyini gi nyiri. Nyaka achiel gi wuoyi notho. Nyaka achiel gi wuoyi notho. Koro wuoyini modong' kende. Mae modong'. Erokamano. Kamano. Erokamano ahinya. Koro bang'e noendo koro idhi adhiya nyime gi go thum. Nyaka sama koro owuoyeni. Nyaka sama owuoyeni. In gi mon adi? An en achiel. Go sigalagala mondo oneni koso gidhi? Apenji. In jothum mamedo mana mon, in ang'o manotimore momiyo in ok idwa medo dhako? Nikech jothum to medo mon ma kata gin giwero kendgi. Ni ok ni wawacho wach ni wawacho ni wawuoyo e wigi. Gin ma giwero kendgi. Ni achaka kendo nyar kama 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 chaka chiemo jathum ok abi wacho nyinge sani nikech wan e yamo. Nitie jathum manowero kokwano monde te okwanogi. Ok amedo. Koro akia gimomona medo, to ang'e gimomona medo. Mana maisha mar piny. Mar piny. To girani bende tutore matin. Mondo okel sini wang' pogo jadek. Tamore. Koro mano emomoni medo. Achiel to an go. Achiel to in go. Nikech kata kuonde te masedhiye kagoyo mbaka gi jothum, yuda jathum man gi dhako achiel bedo gima tek ahinya. Erokamano. Koro in gi dhako achiel, nyithindo 3, nyithindo 2 no Nyasaye nokawo. Achiel. Nyathi achiel Nyasaye nokawo, idong' gi 2. In owuon sama ibiro kae chande, nitiere gima aparo ni ok ilero ne jopiny malong'o mondo ong'e. Adwa ni koro jopiny mondo ochik itgi ong'e ni to ng'ama mwawuoyo go ni to en ng'a, imigi nyingi full kaka en. Samoro aluongi mana ni wuod Oguta, wuod Oguta Liebogo. Samoro jopiny ok ong'eyo maber ni to wuod Oguta Menyo to en e wuod nyinge ng'a? Kamano. Eh. An an James Adida Oguta. Eh. Erokamano. Koro ma James Adida Oguta, mano Oguta, wuod Oguta Liebobo. Oguta nogo thum malich ahinya. O, be nitiere thum wuonu Moguta ma inyalo paro ma digombnwa ngekonwa? Nikech wadwa ni ikuong ingeknwa thum Oguta no endo kibedo piny kama kato mari ang' nigo ka koro watieko. Thum wuonu mane wuonu ogoyo Oguta Liebobo. Thum mane mane chuny chuny dhano. Eh? Nikech Oguta nogo thum mang'eny. An aluwo wach Oguta ahinya kendo an gi thumbege ahinya. An kata simba kigo sani iwinjo ka thum Oguta ema ywak. Eh. Aluwogi kabisa. O nyisa ni gona ngekna mana thum Oguta mo matin mane Oguta ogoyo mane ochuo piny ahinya ndalo. Amago thum go tonglo. Kanye ma wadwa kelo. Oguta wuonu nowero ni limbe wuo wuo debe. Bedi ni winjie sigana ni to ang'o ma dine timre ni wuonu Oguta Liebobo manomiyo limbe wuo wuo debe. Nikech lem ma wuo debe nyiso ni ng'ato ne pamo Oguta. Eh. Ok, kochakore iwinjo ka ni nitie ruoth mantie e piny ka. Nongoro. Koro Ongoro ne jadalagi ka. Koro Oguta okawo nyarwara mana wacho Rojina miaode no. Koro Ongoro we nanga. To nitie koro ng'a okawo telo ni oganda tonye. Koro oganda tonye. Ema wero ni ndalo no oganda tonye tiyo. Ah, ndalo no Ongoro we nanga. Ndalo no Ongoro we nanga. Koro oganda tonye ma koro tiyo. Koro oganda nooro Luande. Luande ni en sirikal gi dhogi machon. Koro yude kogago. Koro kosayo Luande go, sirikande go. Ni wanang' mana gwata. Ema koro lembe igoyo. Opame sawasawa. Koro. Ma gwata onyon koda Onyon wuoche. koda wuoche. Koro ikalo kode oluw kode e piny ka itere Ndhiwa. Iyudo ka ng'ato nongong'a. Bende ng'a ramwandu ahinya. Oketo kong'o. To milumb kong'o ne nitie. To koni wabile oseke. Seke ne mang'o turo bonje bonje. Onyon koda wuoche. Koro ng'wech pod dhi. Joma ne go wuonu gi ne gin askari. E askari moor gi ruoth kokawo nyako chi ng'ato. Nokawo dhako chi ng'ato. Koro padi oro askechego. Koro kidhi kode Ndhiwa. Koro Ndhiwa ni kodhi. Koro jathum bedo mana asoma. Kinyne oyale gi nyako. Koro buro loye. Ong'ade dweche 9. Koro ng'wech ne pod dhi adhiya. Koro okalo Mirogi. Oringo okalo ochimo gine Kobodo. Odhi adhiya ochimo Rodi. Idhi mana kode. Ero okalo Rangwe. To diere no jela ne ni gine ne. Ikalo gine Sumbi. Koro ka imitwe. Koro gima kelo jela koso doho. Do do noseyale Ndhiwa. Kujo koro ok notere doho ma kosele. Otere Ndhiwa. Koro jathum kodhi e jela onge kom wuon kom nitie. Koro ema jathum koro bedo mana soma cha. Koro kinyne oneno kikelo. Kare ni ng'ato tho e jela. Okunyo nyote. Koro mana kama ne sigane kaka odhi gi Rujinde no. Ma Rojina momiyo ne ipade. Mane mi ipade. Nokendo Rojina, Rojina ne chi ng'ato. Noseriwo matiri gi ng'ato. Koro rieno matiri no tere okethi. Momiyo igodho kode ng'wechni. Momiyo ne igoye malich kama. Apano winjo gi itu. Oguta ni go goch ma lembe wuo debe debe winjo ka debe wuoyo kama. Ko pam. Debe go pagla. Ji nosemako dho ji. Koro Mano e kaka ne sigana obedo. As nyakwar ka koro watieko, koro adwa ni uchung' malo, koro joma bedo piny obedi, to joma chung' ng'ama chung' ochung', koro wadwa gino achiel ma koro wamielo kwatieko godo. Koro wago godo oriti. Koro ng'ama bedo joma bedo ka sanduku biro abeda. To ng'ama chung' kinya chung' to ochung'. I failed more times than I can count, but he still chose the cross for me. I've doubted, I've run. But he never stopped coming for me. I thought I had to earn it, but he gave it freely. He rose not just to show power, but to prove love. This Easter, remember, he saw you and went all the way. And because he walked out, we now walk in peace, in power, and in purpose. He did it for me, for us, and for